Pod wantiere mago matimore gwenge mag Nyanza. Kanisa mar Legion of Maria ochikore gi chien ka tend kanisa no wacho ni gionge kod tudruok moro amora e kanisa mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah in Africa mayudore sub county mar Rongo ma piny owacho oloro ka iseyo kod puonj magalagala kod ketho mamoko. Pope mar kanisa mar Legion of Maria Lawrence Ochieng oyango ni kanisa mar Legion of Maria en mano maratiro kendo timo gigene koluwore kod chik kowacho ni gionge kod tudruok moro amora gi kanisa mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah in Africa. Pope Ochieng kod jotelo kanisa mar Legion of Maria mamoko koni piny owacho tim nondo ne kanisa no metudo kod puonj magalagala kod ket mamoko kendo kawo ne gi okang' mar chik. Joma wacho ni Legion Maria nyo iko ng'ato Rongo koro ung'e ni machok Legion Maria gin gi nyinge gi kendo giwacho ok giluong nying lecho giluong ni St. Joseph Melkio ka gineno ni rwakruok no ber oyene rwakruok polo koro gikawo gi kopi kendo gitiyo gi giwa tok gin wan wawegi waluwo chike mag sirkal nikech iwacho ni Legion Maria gin joma ok odhi osiptal ta chiwo kaka ranyisi ni an awuon gik mating'e lweta gi gin ga oboke ma wuok go osiptal mamae ni to yath momiya ma pod be pod amwonyo pok atieko kora temo nyiso ng'ato mane kamoro manyalo paro ni Legion Maria ni gin joma ok dhi osiptal oyo din ka din nigi barupe nigi chikene kendo gi register koro otimnegi nonro onge di okonego wachal e pindu ka wachako nong jomoko machalo Sakaola kuma ni wach marach otimrecha omiyo ka gini timre kama Gambo ka Irongo ka to sirkal mar county ma Migori onon gini maler kapok otim gimoro amora. Kanisa miwuoye wiye ok en Legion Maria, en kanisa ng'ato binafsi ma bende sirkal nigi teko mar dhi chunguza mondo ng'i to bet registered koto ko bet registered. Tadiera man kende ok wanyal support richo gima joka timo to rach to ok gin jo kanisa wa mag Legion Maria.